monego beni kelo gino. To Victor gimoro bende kimiyo je mondo ochwal na wi. E CDF ni ntiere gimoro manyo timore ma bende inyo jonyuol sami winjo wuoyeni e bursaries gi. Manyocha gisieko godo ni ka nyathini ni e constituency moro to osomo e constituency mo opogore gi constituency mo aeni ni ok nyal mi bursary kuom ranyisi ka nyathini ntiere Kasipul Kabondo we kitigi madala tigi makadara for example atigi makada we awacha mora jomoko wacho ang jomoko ne wani constituency wawani constituency A to nyathini oluongi kata mane sikul Kisumo ni koro janyuol kodhi manyo basarini tikoni ni as long as ni nyathini ni ok som karwaka koro ok nyal mi basarine kecho somo oko to kumanja no luonge to pogore mabende okine manyocha ne dhi manyo ne nyathini skul kuno koro magi nyisi chochni mantiere agulu ni koro en kinde maparo ni gini kata ko gole lwet jo siasa gi mondo mingini to ere kamonyalo donje mondo mi wabed gi somo manono muyuore mara komachieli man chief ondikni koni ruoth be kane ok winjiru maber ularo lo moro ma samoro nchoko yalo maber kanyo bo chako gino komano Fred komano senior watim nango vie kapok idhi senior Charles Odhiambo penjo niya I ask myself, why should Kenyans pay for any form of education 65 years after we got independence? Adieri be wagi ne nine no ka independence ne wan gigi kumo kadek ka odonje ni ilongo ni literacy hunger and disease koro sani 25 years later podwa wuoyo manegi kadi adek mane waido go independence wadhi mbele